Kopogore gi mano, en ni luoro okwako kar dak ma Njiru. Tok jatend din mar josalam kata imam nochwoyo pala josalam ariyo gi pala e kinde ma grube ariyo nobedo kod pogruok mar paro ewi ywaruok mar telo ne kar lamo mar josalam Matakwa. Kaluwore gi ywaruok ma kamano, OCPD ma Kayole, John Owuoth, wacho ni chieng' tich ang'wen ne gibedo gi rombe mar temo dwoko mar duoko kwe e kind grube ariyogo. Kata kamano, dwaro ma kamano nogore lwanda. Josalam ariyo manoyudo hinyruok ne oring godo e kar od thieth ma Mama Lucy kama ne othiedhgie ka chich mag timbe makoch ma kamano ne omaki kendo ichano chwale e nyim doho. Okay. Kulikuwa na dispute hapo kwa Takwa Mosque kuhusu madrasa na msikiti eh. So tulikuwa tumeitwa pale kwa DC. So baada ya kuongea hapo saa 7 huyo Sheikh Ibrahim ambaye ni raia wa Ethiopia ndo akanidunga na kisu. Hiyo kumwa expose ama yeye si Mkenya, ndio sasa akachukua kwa hatua. Akaniambia, kwa nini unasema pale kwa DC mimi ni raia wa Ethiopia, hufai kuwa kwa mkutano? Na sisi ndio the custodian of the mosque. Walikuja kuniitisha kifunguo, nikamwambia wanipatie court order. So the court order was not addressed to me. Haikuwa inaandikwa jina yangu na nini. Walikuwa watu wanne, mwingine walinichapa chapa na vitu kwa kichwa kwa kuninyang'anya kifunguo ya msikiti. Leo tulipata na shida kwa watu waliingia msikiti, walitupiga wakatuumiza, mpaka wamenipasua kichwa na mezangu kijana yetu mwingine Muha. So hawa watu, hii ni mara ya tatu walikuwa wanatuumiza. Hawa sio watu wa Kenya, watu foreigner. Tuliripoti kwa serikali mara mingi, hakuna mtu anatusaidia. Peleka kesi yao na inalipa honga, wanarudi tu hapo. Hii watu wametusumbua sana, tunataka serikali wachukue hiyo watu hatua. Court order inaeleza kwamba upande moja wale wanapigania hiyo msikiti wasifanye chochote pale, wasitrespass pale, agents yao wasifanye chochote, employee yao wasifanye chochote. Na hiyo ndio tuliwaeleza. And they keep peace until a ruling will be made by the court.